Kosure ni jatend kweth jood bura mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wa opedho bajet ma wiye ma ikomenda 255 nyaka Ramogi e nyime od bura. Spika mar od bura Moses Wetangula bende oyango ni oseyudo paro mar chik manyien mar omenda ma 255 kendo kwayo jood bura mondo osome kendo kol iparono malong'o mondo gibed gi ng'eyo matut. Chris Owino noluwo wachni kendo mae report. Spika mar od bura Moses Wetangula onyiso jo od bura mondo kaw thuolo margi mar somo kendo kolo paro mar chik mar omenda manyien motelo ne goyo mbaka e wiye. Documents are tabled or bills are published. Read them, analyze them, debate them in this house. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this house. Kaoloso ikinde pedho budget mawiye mar 255, Wetangula osiemo jo od bura kuom wacho miriambo eliete ewi budget manyien gino manyalo siayo jopiny. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this house. I have seen this happen in many places. E korka kore, jatend kweth jo od bura manok Junet Mohamed osoko wang' moko kuom jo od bura ma owacho ni osechako thung'o kor jopiny kod miriambo ewi budget manyien ka olero ni onge osuru ma sirikal omedo e budget manyien. If you want to import your own things into the finance bill, that please don't mislead Kenyans. And the people I am talking to are exactly facing my eyes. I don't want to mention many names, Mr. Speaker. They are looking at me in the eye. We know each other, Mr. Speaker. They're in these house, some of them. Please, let us tell the public exactly what is in the finance bill. If there are no more taxations, there are no more taxations. Let us not import things into the finance bill that does not exist. Thank you, Mr. Speaker. Weche mag Wetangula biro bang' moko kuom jo od bura wacho e kinde mokalo ni ne gipuodho paro mar chik mar omenda mar 254 kata odoko ne ok gisome. Mr. Speaker, you remember the last 2 months, let's say, there have been a finance bill that has been circulating and people discussing in public forums claiming that, oh, there is this taxation, there is that taxation. We want to urge Kenyans from the floor of this house that the real finance bill is with us now. Wach mar medo jopiny osuru e paro mar chik mar omenda mokalo emane omiyo jopiny obago ng'anyo kendo monjo od bura mamalo dwe mar 6 higa mokalo. Komiti mar od bura mochung'ne loso budget koro dhi kawo ting' mar kawo pach jopiny kaachiel kod jolony ewi budget mawiye motelo ne chwalo budget manyien ne migawo mar omenda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.